ma onge ketho mwandu moramora to bende onge kelo tulo moramora. Adwani waduoge twako kinyi makawune studio kae antiere kae kod Charles Owino kaachiel kod Peter Agoro jakedne ratiro mar oganda. Charles ang'adi kapok ne wadhi e kaunti ma Kisii. Kori confuse. Nyisi ni maka paro no gi kanyo matin. Kotudore kod gigo matimore pacho kata kamano ng'ato nyalo bedo ni penjo nang'o momiyo nek makamagi moseneno ka jago makamae omake mana bang' ndalo achiel kende. Kata bedo ni nitiere joma moko ma osenegi to nyaka sani obila pok omako achich moramora kitudo kod nek makamagi. Ang'o momiyo mae akena wach ni okase kose mana kaka iwacho ni obedo hawi maber ni en omake mapiyo piyo. Ing'e ni mondo maki nyaka bed ni nitie evidence mimaki godo. To achich ka chich nitie kaka tiyo. So case ni en ma gima nokonyo en ni ng'ani nogolo pesa kaka nasenyisi e simb nyakoni mokete simbe. Koro bedo mayot mondo ne yude. To na chaka nyisi kamoro ni seche moko obila mag general duty gibedo gi shida nwach gin gionge gi equipment kata tools mag analysis. So kata ka gidwaro timo analysis kata mana mag simegi nyaka odhir counterpart ne ma ja CID. Ja CID no be nyaka ndik barua madhi Safaricom. Are you getting me? So bed ni jo police nigi system ma pod ok nigi chako gidhi kwayo jo Safaricom data. Orobe ni gin gi special system ma ginyalo donjogo, ma ginyalo timogo forensic analysis mag data gi. Kaka dwarore. En mana ni koro ing'e ni jo Safaricom are in business, nembni gi gin mag clients gi. Koro client confidentiality and privacy bende nitiere. Koro maybe gi protect that part of client confidentiality. Emomiyo gi zero gi mondo timgi in one particular place. Jomoko be nyalo tiyo gi simbno e yo marach mar trace nyawadgi asto dhi ohinyo kata timone gimoro. Koro mae nen how maber ni obila o manage moyudo evidence piyo piyo. To na wacho ni hera ma ikindo obila gi jopiny ok ber ahinya. Oripo rethink mondo waneni wa improve hera e kindwa gobilawa. Komiu police station e gweng', asaneno kuonde mang'eny ka leaders kwayo ni mondo migi police station. Komiu police station e gweng' nyaka ung'e ni to obila mage mukele gweng' kanyo matiyonu to un kodgi gi relationship mane udak kod gi nade. Dong nyalo bedo ni ji ok dwa obila kalore kata e kaunti ma Kisii kumwaneno kanyo jopiny